karo nyinga Peter Simiuma an jatend rowere e kaunti ma Kisumu. Erokamano. Iwacho ni in jatend rowere e kaunti ma Kisumu. To kapok wachako e weche mag rowere ne waneno kata ginene wan gi conference mar devolution madhi mbele kaunti wa mar Homa Bay. Inya wacho ang'o e wach conference madhi mbele? Conference madhi mbele en gima ber, en galamoro maber. Wang'iyogo loch mar kor gwenge manie pachowa kae. En conference maber kendo miyo governors manoyier ng'eyo ni to adi kata mapok gitimo kata magisetimo e kaunti mopogore opogore. Koro devolution conference nyisowa kaka loj gwenge onego bedi kata gima governors onego ng'e ni otim kata mondo otim mondo ging'e ni be wayudo loch mar kor gwenge adier koso en mana mbaka ok en tich. To wach devolution, ipani devolution be en gima timre adier nikech sani wan gi over 10 years ma wasebedo mar devolution. Is it really working? Kiwacho adier, na follow up kaka conference no dhi ma chakre nyocha kendo puoch gi pak adamiyo governor ma Murang'a Honorable Irungu Kang'ata no miyo a lesson kata mana puonjruok ne governors mopogore opogore. Adawuoyo Kisumu County marwani. Kisumu County, poverty in Kisumu County en kwan atamalo 33.5. To king'iyo national en kwan atamalo 33.6. Mano ng'isi ni food poverty manie Kisumu County kae en kwan atamalo 35 kod 5. To poverty level en 33.8%. Mano ng'iso ni achiel kuom ji adek ok nyal afford 3 meals in a day. So these are the essential basic needs kata gik ma kaka ng'ama dhano mago ratich monego yudi. Unemployment rate in Kisumu County en kwan atamalo 38. To king'iyo transition mar kata mwatero nyithindo e school, secondary school en kwan atamalo 69. Access to electricity kata mana teko mar stima manie kor gwenge en kwan atamalo 55. Kuom mano, wach devolution ni kang'iye kaunti mara an ok osebedo na gima ber sana. Aneno ni jotendo manoyiero ok osedhi maber ahinya kaka dwarore. To kendo yudo ni vijende mang'eny kaka nachung' ne rowere yudo ka okoso tiche mang'eny. County government poko create that room kata thuolo mondo rowere oyud tiegruok kata mondo giyud kata kargi mar tich. Koro wach devolution ni mainly adhi wuoyo weche unemployment to gi weche food security mabe chandowa, thoro ma chandowa kama. Nyocha ne sirikal ong'ado ni negidwa ng'ado ni ing'e ni ahero wapuro mchele. Tiyudo ka ni koro government dwa keto tax moro ni gidhi import mchele to gimiyo jopur free storage kata mana kuma gi warehouse ma gikete mchele gi. Mano ng'iso ni koro jopur wagi gin onge gima oginya tero mchele oko to wato wan gi nam kae. Koro gidhi kawo mchele to giuso mana locally. To sirikal mamalo ema dhi kawo mchele no to dhi tere international kata markets. Mano osemiyo koro thiro weche pur ma jo mchele ma mano gimoseko osebedo maber. King'iyo weche chiro, pod idwa ni chiro bed renovated, pod ywaruok ntiere. Sirikal mar loj gweng pok oketo teku kata mana reinforcement mondo omini koro wadwa loso chiro. To joma uso, minewa ma uso dhi kanye, gidhi timo nang'o? Iwacho weche minewa ma uso gi gedo mar chirni. Nyocha moko kalo mang'eny ne waneno ka ne nitie ywaruok e chiro mar Kibuye. Ipani ne en gima ber mondo ogol ji e chiro ma Kibuye nyaka e chiro mar Uhuru Market? Adier wadwaro dongruok to ber kendo wadwaro ni wakel investors
mondo bi o invest e Kisumu County wa kae. But king'iyo siasa osebede ahinya e gino. Kane sirkal mar county wa kae owacho ni wabiro gi proper planning mwadhi relocate jowa mondo odhi ouse kuonde mopogore opogore. Koro yudo ka kae siasa nitiere, ng'ato dhe neno niya ukawa utera kuma chuodho nitiere, kata ukawa utera kuma ok adhi yudo kana customers. Koro ere kaka sirkal ma county nyalo create that ready market mondo kata ng'at mongole e chiro kuma ne uso maber mane yudo customers gi mapiyo ka inyalo ket kuma there's a ready market kata kuma onyalo pod onyalo yudo customers gego. Dongruok ber kendo renovation mar Kibwe market ber ndi, but kwa keto siasa hii ok ber e gima dhi mbele sani. Nyocha rais kawuoyo e conference mar devolution matimre Homa Bay nowacho ni corruption ng'eny kendo ahinya nowacho MPs mag assemblies ma the national Lord Bura mamalo. Ipani corruption emomiyo onge dongruok e counties. Mana dier. Mae iwacho ni en the elephant in the room. Corruption to en adier. Nyiche adhi e youth bunge mokalo last week mokalo to newa tero thoro mar wach kaka rowere wadoni rowere ochung' gi duol achiel mondo o condemn this corruption kata kwed weche corruption cases matimore gwengwagi. Adere nyayudo kata ni kaka ne Ruto wacho in the committee, in the parliamentary committee, yudo ka seche moko governors dhi to chiwo asoya ne MPs kata madhi timonegi vetting e parliamentary committee. Maro osethiro loch mar kor gwenge ni koro kose chiwo asoya cha to koro kata penjo midhi penje kacha gin penjo makata ne parliamentary committee chair noseng'eyo ni gini ema dhi penji kama. Koro dhi yudo time more defend him or herself e mbele panel mar parliamentary committee. Koro mage mosethiro onge accountability. Manya wacho ni there's accountability matimore e kor gwenge. Kanye bebedo kata Senate koro play their oversight role mar ng'iyo ni weche county be dhi maber. Nikech koro yudo ka koro gimbe ose corruption mane kero osewacho osethiro loch mar kor gwenge. Iwacho weche mag senators ma onego gitim oversight on the counties. So what exactly is the work of the MCAs? The MCAs kana wayiero, MCAs na wayiero ward ka ward ni mondo gi represent wa in the county assembly. Again, MCAs sani osebedo compromised so that kila ng'ato ng'iyo dongruok mane ward ne. Anyalo bedo MC for example in Kondele ward, but ang'era gi governor osekelo dongruok ei ward na kai makata oseloso lam, oseloso na kuonde mwanya use kamano. Ase lobby for more funds mondo kel dongruok e ward na kai. Mano bena kelo shida kech governor MCs gi pod nyalo ng'iewo. Kech kaponi governor do bedo impeached, gin mana MCS gi ema dhi chako the process mar impeachment motion magol governors gi. But mane gima koro wadoni wa fight kaka rowere, kaka jopiny, wang'iyo niya bitiyo koso kiti to ka gimoro rach wan gi duol kondo wadhi chung' kendo represent rowere, wadhi represent county, wang'iso sirkal ni gimwatimo ni gin gima ber, waluuru yo kama. Nono to yiero maduong' biro to wabro ng'iso jomoko tiyo dhot ni mae dhot ma koro ne giwuogo. Koro ini wacho ni en wach mar one town. En ma ng'ama koko tiyo to en mana one town. Isimono gimitimo. To ogai mar ODM mano Raila Amolo Odinga nyoro e conference no wacho ni pesa mar NGCDF onego bed dissolved to the governors. NGCDF ni inosekonyo? Kuma diera ama beneficiary of NGCDF ato sekonya. Kora kiano konya in favor of ni MP nong'eya kata nokong'eya. But personally
en gima osekonyo ji mang'eny. All along wasebedo gi pesa moro mawuok e county bursary. To county bursary no kata nasetimo application to ne pok ayudo nyaka tieko my fourth year course kata tieko nyaka form 4. Koro NGCDF ni ober kwa pod wawena wa MP nche wa participate in the public participation mar ni gini be devolved to the county governors, but now wacho ni hapana. According to the Parliamentary Act, NGCDF okonego terne governors. Yeah, okodhi chopo ne constituency ka constituency. Odhi kaka isaneno kaka Wach devolution ni koro yudo ka seche moko counties moko there's a lot of corruption. Koro pes NGCDF ni okodhi chopo. However much akwayo na jopiny ni bursaries oken favor mitimo ne in. En ratichi en gima nie katiba masani. En ratichi kaka jakanyo kata ja constituency mar for example Muhoroni kata Nyando kata whichever. Ni bursary nyaka tim application ma bed verified ma mi pesano. Kech pesano en mar kech jopiny chulo osuru. Iwacho ni jopiny chulo osuru kendo pesa mar NGCDF ni onego dong ne National Assembly. Yes. But nyoro ne waneno ka owacho ni moingo bilion 4 nobedo ni it's lost in the NGCDF. Inya wacho ni pesa ni onego okete governors koso NGCDF ni onego bed ni imiyo ji in the national government, kik miji in the counties. Recommended an kipacha pesa ni kosebedo disbursed to the NGCDF board, aneno ni sirkal onego ket the independent oversight body madhi ng'iyo kaka pesa ni otiyo kata kaka tiyo. Mano omiyo baba nokelo gimoro mar intergenerational conclave. Mano nyalo wacho thoro mar wach kata choko pach jopiny. Wang'iyo ni pes NGCDF ni ere kaka onyalo devolve, ere kaka onyalo tiyo mondo chop ne jopiny. Koro kipacha anano ni sirkal onego ket oversight body mang'iyo kaka pes NGCDF ni otiyo mondo chopi. Ing'e ni seche moko nyalo bedo devolved to the county government to pesa ni ok onyalo chopo in each and every individual mo apply kata beneficiary mag constituency na. Koro anano ni odong' adong'a to the MPs gi distribute to mijumbe wagi gimbo onego ng'e ni koro ka ng'ato timo application kik we ng'ato kata kik ng'ata mo apply bursary onego yud, nikech education is the basic need. Kila ng'ato, every child have a right to education donge. Koro anano ni mondo tiek corruption obed gi independent body mang'iyo ni pesa accountability, mang'iyo ni pesa ni notime nobedo disburse kama be equal distribution mar checks kata mag bursaries otime e constituency mopogore opogore. Nyocha mane rais mar Kenya William Ruto ne nitie youth day. Nowacho ni youths ok jituma. In kaka ng'amochung' ne yudhe. Ipani yudhe jituma enough? Kumadier wawachoga ni koso ng'eyo kata ignorance miyo gik moko mang'eny bayowa. Tadwaro jiwo sirkal youths to jituma. Ting'e ni ji tok donje polo te. Youths to jituma. But ne wawacho ni mondo kata mana youths oyud tije mopogore opogore, nyaka wang'e the correct way to disseminate the information mondo chopne ir jopiny kata mane mashinani kucho at the grassroots level. Koro ma miyowa thoro mar wach ni yudhe dwaro proper channel of communication. Maka gimoro wuok from the national government, an kaka jatend rowere, ere kaka gini dhi chopo ne rawera moro mar kata onge kata mana smartphone piny kucho. Youths jituma kendo the turnout right now ok rach ahinya, but pod wachopo ne youths manie mashinani kucho gima timore, tije monego gitim
kata mana ka sirkal olando weche mag nyota gi kata mek kazi mtani climate works gi, to ere kaka an man gi information adhi chopo ne rawera kucho. That's why National Youth Council comes in as the representative of the National Youth Council. Wabiro to wabedo piny to wawacho wawuo gi rowere e mashinani wangisogi ni tije ma kama wuok sirkal olando tije ma kama wachopuru mondo wa apply tijego. So mage momiyo koro the turnout mag rowere emomiyo koro at least rowere temo manyo tije mopogore opogore. Ipani the national government kata county government golo opportunities mag rowere mag tich moro. Kumadier to gigol tich moromo, but nawinjo ka ker moluor Ruto wacho ni pod gidhi temo with the 40% ka be nyalo tiyo. To koro penyo ni koro kata ka pok otiyo to koro jorowere ma pok oyudo dhi timo nang'o. But anyalo wacho ni so far so good, ok orach ahinya, but wamedo jiwo sirkal. Wadwani kaka wan rowere jomag ma the benefit and both the benefit rowere adieri. Koro nok to pod en nok, emomiyo sirkal ne Ruto ne wacho ni mondo rowere jituma nikech onge ng'adhi biro ni niya tich owuok kae to tich ilaro. Wuog oko, chung out of your comfort zone mondo go and grab the opportunity moko. Koro pod wajiwo sirkal mondo create more job opportunities mondo rowere oyud kuma ginyalo tiegore kata kuma ginyalo tiye. Romo to pok oromo, but pod wamedo jiwo mondo sirkal create more job opportunities. Kata kineno gima sani timore e Homa Bay kacha is an example ni devolution conference cha odhimiyo rowere tich nikech rowere koro uso goods mopogore opogore. Gikanyo nyakora magajuang wadhi e yweyo wa mokwongo, wabed kanyo kikiloke, waduogo bang' thuolo machuok. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Erokamano kuom kete Color TV. Tielo mar ariyo ma wan go wadawuoyo weche mag elections. Waneno ka duol mochung' ne elections mano IBC owacho ni elections biro timre tarik 22. To ok wane ka yudhe mang'eny owuok, lakini
oparo ni gibiro bedo wuok mondo give for different positions kaka jatelo joyudhe. Iwacho ang'o e wach election? Adwa wacho ni wan gi by election mane IBC oselando madhi timore dwe mar 11, kasto wan gi general election. King'iyo your statistics very well, sani rowere they surprise so many people, kendo rowere dhi wuok oko. I don't know whether itimo statistic no kanye rowere osewuok. For example, maybe gisewuok to pok giyangore. But rowere to osewuok oko mar dhi laro kombe mopogore opogore. Kaniche wane parliamentary committee kata kaniche wane meeting mar jo Kenya Young Parliamentaries, ne wa discuss weche mamiyo rowere seche moko nyalo duo mondo giyangre mondo kata chung mar komoro amora. Mayo ni ka rowere koro koso gima ni pesa. Adieri rowere moro nigi ambition moro mar chung mondo represent joge, keto oseneno telo marach ma jodongo osebede kom for over 10 years, but onge gima gino konyo, onge gima gisetimo. Koro thoro mana wach ni rawera nyalo koso pesa kata mana financial muscles ma nyalo drive mondo dhi olar komno. Mano e gimomiyo numbers to gin no, but koro pesa. Koro ne wajo rowere mochung' e kombe mopogore opogore ni kinyalo yudo support, genuine support from rawera jowadu mene mosewuok oko mar dwaro lokruok e kor gwengeni, to chung' oko mondo iwuogi mondo represent rowere mopogore opogore. Sani ro kata market Milimani kae wan gi rawera mochung' osipna Victor Molo. So many people kidhi kendo kasipul Boyd Were, a good friend of mine, pod en rawera pod ochung'. Koro wajiwo rowere mondo ochung' kata wuog oko e by election ni kata election mabiro. Iwacho ni rowere onge pesa. Ipani ng'ato nyalo bedo elected without money? Koso nyaka imi yuk jamna meji koko ibed elected? Ok ochuno ni nyaka iyuk jamna mondo koka ibed elected. But king'iyo Edith, ing'eni seche moko luwore gi kuma be ng'ato ae. E Luo Nyanza kae, that has been a common trend. Ma iyudo ni ng'ato nyaka ibed gi pesa koka ng'ato nyalo yieri, kaka inyalo yieri. To that is a notion ma wada ni ka in rawera michung', sell your agenda. Karach ne ng'ato to weri kode kodwaro pesa, but pesa seche moko nyalo konyi in terms of your movement, in terms of maybe printing the ilongo nango reflectors kata for publicity. Mano e yore ma pesa nyalo konyi godo mondo at least igogo kan mopogore opogore. But yudo ka rawera nyalo koso that basic support mondo mi ochung'. In gi ambition adier, but mondo kata mondo itim kata mana publicity mondo ji ong'e, jopiny ong'e ni chung', seche moko nyalo bedo matek. Emomiyo wan kaka rowere, kaka youth leaders, wawuok oko mar siro rowere madhi chung' e kombe mopogore opogore. Ipani onego wa conduct by elections sani to wadong' mana gi less than 1 year to election? King'iyo according to the constitution, there was a delay mar yiero IBC commissioners mar yiero, but according to the constitution by election nosetim chon. But mano mandate mar IBC, IBC is also an independent body. An independent body be nigi constitution kata rules mage mang'iyo ni election wadhi timo kata ok wadhi timo. Koro by election, because jopiny dwaro representation, ka jopiny dwaro representation, which means it will force IBC to conduct the election. Koro according to them, gima jopiny dwaro niya, election no botime e yo makare. Mane gima duong'. Commissioners manyocha yier pok otieko kata awach ni more than 6 months, lakini giwacho ni elections dhi timore. Ipani giseikre makare mar timo by elections? Ikruok makare
dhi wuok mana ka be gisetimo gimoro ni voter registration. Yeah, voter registration ni ema dhi determine ni be IBC ni be gin ready nikech nitie joma koko ID mancha koko timo form 4 madhi be dhi participate in that election, which means the chuno IBC mondo timo ni voter registration before the by-election. And this voter registration onego timre ka nyithindo ni dala ka nyithindo ni school. Wan gi penj madhi timore that month. Koro kian ata neno ni pod IBC ok en ready mar conduct the by-election nikech voter registration pok otim. Yudo ka seche moko portal jomoko cannot still verify ni gin gidhi are they registered as a voters kata podi. Koro IBC onego tim kata mapiyo piyo mondo kata e kor dwe mabiro gitim kata voter registration kata voter verification mangiso ni one ready mar this by-election mabiro ni. Ka iweri gi by-elections wan gi elections mag 2027. Akia ni ine one term koso ine two term koso mano ibo wacho ka sa osechopo. An gima nyalo wacho kapok rowere oyudo tich, kapok sirkal manie kor gweng' oyudo ni oketo that room for development, kapok wayudo these basic needs, proper education, ngima dhano olokore. Tapona no kanya wacho kuma chimo. But wamire thuolo mondo wang'i ni nikech ng'eni ok anya wero one term kata two term to pod rawera cha nindo kech, rawera cha kuso tich papers to en go, rawera cha onge kata kako tim kako konyre, ok onya afford even the 3 basic meals. Man to pod kiko wuondre pod ok onya wero one term kata two term. But the moment adhi neno lokruok e ngima rowere, kaka wasechako neno wach climate works gi, kaka wach nyota ni, mane modhiyo koro dhi miyo kata dhi wacho ni is either we go this way or we don't go this way. But still I cannot endorse unless nyaka there is a change e ngima rowere kata change e ngima ogandawa kaka Jokaluo. Ipani gi saa modong' mar en less than 1 year, the government can bring change to the youth. It is true. It is very possible that they can bring change to the youth. Sani you can see ntiere pesa mapukore oko in the name of economic empowerment For women. There's one recently manotimore Kisumu kai mar tuk sako. Pesa pukore oko mar empowerment. But empowerment ni both they touch individual life, so or they touch only a certain group of people, and accountability mane kata ratiro mane kaka pesa ni dhi tiyo in this empowerment thing ma koro sirkal timo sani ni. Gima nyalo wacho en ni economic empowerment to ber, but there's empowerment kotimne vijende at an individual level. Mane empowerment ma I will advocate for. What do you mean by individual levels? Ada wacho Edith, for example, emomiyo kata ambe adhi e siasa, but adhi e siasa ka support governor madhi chung gi rowere, madhi chung gi members ma Kisumu County, madhi chung gi mine, madhi chung gi jodongo, madhi chung gi all the business sectors in Kisumu County. Kendo governor no awacha yanga en Rogers Okea. Rogers Okea nigi lony mamalo mar ng'iyo ni sekta mopogore opogore, in ja ohala, in japur, in japuonj, in ng'ama itimo ohala mopogore opogore, kata in rawera matin makoka dwa chako ohala. Individual life en niya abiro ni in idwaro pur kata idwaro chako mana business moro matin. How am I going to empower you? In japur,
ere kaka dhi medo pith mari. An japuonj, ere kaka dhi keto that hardship allowance seche moko minyalo timo. Aneno ka seche moko pesa dhi kamae, pesa delay kata mamalo kucho. Tadiera, I'm seeing your effort. Nyithindo wa yudo 90% transition even to university. How am I going to change ngimani? Inano gima timore kamano. In ng'ama koka dwa chako ohala. Wadhi bedo piny kodi, wang'eyo ni ohala mane bedo atimo. To ka en ohala mane atimo kamae, this is the way to go. That is the individual empowerment. Mimi ni wacha. Serikali obiro gi climate works, kazi mtani. Kazi mtani is an individual effort. It is an individual work. Get ni apply CB, oluongi, mi qualify, mi dhi kacha. Yudo 500 per day. Dongano loko ngimani koso koloko ngimani. Oloko ngimani. So that is the instant empowerment, kata individual empowerment ma I will advocate for. Okay, empowerment moro ma obire group niya. One group kamae. I go to 100,000, and this 100,000 is going to help you. Ere ka 100,000 dhi konyi. Seche moko accountability onge. Idhi chame gi members of the group kata the committee members. To kodhi ochopo ni kaka in japiny. Ma the benefit. Koro that is what I'm advocating for. Ni instant empowerment na emana ndwaro. Okay. Deputy President former Deputy President en Rigathi Gachagua nen gi rallies piny mar America kucho. To kapok oduogo nowacho ni jatend piny ma Kenya nigi connection gi Al-Shabaab. Do you think it's true? Because en mana weche siasa. Edith, these are just politics. And if you look at politics that Rigathi tugogo, the politics ma Ruto and the allies, anyawacho ni Kipchumba Murkomen, yeah. Anyawacho these people are just gi entertain one. Give me your Kenya nyiero. But youths are not after that. Gen Zs are not after that. One wang'iyo siasa madhi kelo dongruok. Yeah. At the end of the day, Rigathi Gachagua kowacho ni jatend jopiny otudore gi weche Al-Shabaab. Mano siasa. Okwang'eyo. Nikech seche moko ingeni wiye kunya onya bedo gi proof. But in president mane ma wiyi nya bedo marach. Ineg jopiny muyieri, ineg jopiny mane swear in the constitution you will protect their lives. Ni chaki biro ni kori form a rebel group mar nego jopiny. That is a propaganda. Kata ka en gi proof no, to mano politics. Mr. Rigathi Gachagua, anyawacho ni is very bitter by the way. Todwa ni ogol Ruto telo come 2027 by all means. But one man kaka Rweri, you know kind of Rweri Gen Zs, they are not after that. One ng'iyo ni bengi mo dhi lokore. Be one thing your future, one new future mabiro. Wang may mo gani Al-Shabaab ni ka mago to siasa gi kan giduo ka oseduo Kenya kai, they're just going to laugh. Gidhi nyiero, ka gisa nyiero to be life continues. Koro mago to siasa mag propaganda for you to gain relevancy. Mondo yud at least relevancy in the political field kata tao siasa ni. Migos President Marwa William Ruto nowacho ni elections mag 2027 odhi bedo gi running mate kata deputy ma miyo. Ipani Gladys Wanga nya bedo one of the aspirants. Kaluwore, Gladys Wanga is deemed fit for that position of deputy because King hiyo akeni Gladys Wanga nomiyo mheshimiwa president ang'owa. Almost Umabay, all the meetings Umabay. But Gladys Wanga is using this opportunity mondo okel dongruok ne jokanyo mar Umabay. Mano nyiso ranyisi ni mama otiyo kendo o make use opportunity moyudo ir ker William Ruto mondo advance go ngima jo Umabay. Koro kata ko yier ka deputy wan wadhi kode onge shida. But pod oti mondi otiek term ne kech en 2 term automatically. En 2 term. Otiek 2 term ne mondo koko ang'e ni koro obro neno nango weche mabiro. Kesani ko weyo Umabay e lwet crooks to Umabay dhi dok. What do you mean by crooks?
there are some people nitie jok ma nok nyal chopo kuma Gladys Wanga ochope kiwacho adier. Kendo Gladys Wanga o challenge all the governors in Luo Nyanza, including my county, my pride, Kisumu County. Kisumu County sani oma bedhe ngo mbele kai. Yeah. Kisumu onge dongruok. Kisumu Edith, Kisumu onge dongruok as we speak. Wan gi lake, wan gi port, wan gi international airport. Iwinjo. Kikomi kade ber kaka kani wawacho sani wan e broad based government. Mae sama ne Kikomi ni chier. Iwinja. Kisumu County ne wagro pamba. Pamba no dhi kanye. Iwinjo. Kisumu County wachiegni gi DRC ka. Cotton gi pod wa import from the DRC kaka le nam kai. Ere kaka wanyalo manufacture all this. Ere kaka wanyalo keto Kisumu to be a business. Kisumu nilo ngone Kisumu. To Kisumu nen kuma noriwo ji te, mane ji biro to biro Sumu. Ibiro Kisumu, Kisuma, tibiro titimo ohala, tidok. Joma ne a Bondo, joma ne a kuonde mopogore opogore ne biro Kisumu. So Kisumu means business. But we are not seeing that business better reflected as at now. It is all about politics. And siasa may go daytime to daytime. Ngane di bedo governor, ngane, but there's no development at all. Podji you are weche development mar just upgrading Kibuye market. What about other places? My samane governor and the county executive opportunity mane wayudo mar bedo broad based government. Ni wachero Kikomi na onge ni ports watiyo, why import rech, wanini watimo everything, why import cotton. Kata leo ni ginewa produce in Kisumu because Kisumu used to grow cotton. But gigono lekanye. Kama base challenging us. Okay. Yeah. Koro kapo kwa tieko inya wacho no wach ni mogik. Anya wach mogik. Mokwongo adawo to the ne sirkal mamalo. Adier waseneno some changes kata waseneno lokruok moko in terms of creating job opportunities kata tije mopogore opogore ne rowere. Tamedo jiwo sirkal mondo otem matek o create more and more job opportunities ne rowere ma tindo tindo. Mar ariyo adawacho ni siasa to biro biro kendo siasa to pod wabro goyo. But sani nyaka wang'e ni ngima jowa be ni makare. Be jowa nyalo yudo kata mana 3 meals kata mana chiemo didek e odiochieng'. Jowa be nyalo modho pi maler. Be ginyalo rwakre maber. Mani gima nyaka koro wang'e kata kaka rowere kata kaka jok ma dwaro dongruok. Be e sector business sector mopogore opogore. Be wanyalo timo business kata ohala mondo mi okel dongruok e kinde e ogandawa. Mar adek adawuoyo on behalf of the youths kata wi rowere. Ni rowere wawuoguru oko. Sirkal osewuok oko mar miyo tije mopogore opogore. Kik wabed our comfort zone kata kuonde ma miyowa koro wabedo gi gimoro ni samuoyo moko wanyalo chung' mwadhi mwamany tije mopogore opogore ma sirkal okelo. Koro rowere wachung'uru, wawuoguru oko mondo wamany. Ruto nowacho ni form ni kujituma. Koko wajituma to kwadhi yudo that opportunities. Koro wawuoguru oko mondo wajituma mondo wayud tije mopogore opogore. Tich bo biro kendo tich bo biro mana kimanye. Mogik ne jowa ma Kisumu County. Sani wadwaro dongruok, ok wadwar siasa. Omabei no challenge wa. Ok wadhi suffer in the next 5 years kendo. Kwa yiero mana politics and politics day in and day out. Wadwaro dongruok gi sani. Emomiyo wadhi go siasa kata kwadhi yiero jotendo mwadhi tayowa kom governor mwadhi biro manyien nikech prof to osetieko mare. Koro wadhi ng'iyo ni in the next 5 years bengi wadhi yudo pogruok, bengi ma wadhi lokore. Koro daher kata kwa go siasa to wang'iuru mbele, wang'iuru future marwa ni dhi bedo nang'o. Mogik agono erokamano kuom winja
an Peter Simio Ouma, jatend rowere. Erokamano ahinya Peter kuom biro. Agone nyako Ramogi Ajwang' erokamano kuom kete Kala TV chenro mar Chuny Wach. Kanyo ema wachope giko mar chenro ma kawuono. Oriti ma kawuono. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi.